yudo jaod bura manya bedo ni wuok e duond bura momako oganda wa ahinya, oganda ma joluo man Nyanza kaka ODM, mar yudo jaod bura matin ma jahigni 32, jahigni 35, jahigni 29 ma pache ler manyalo telo. Bidi woni chama oikore mara bedo gi lokruok machalo kamae. Ponono ka mbi mar ng'ato dok piny to ng'ato oyudo thuolo mar chung'. En ang'o mirango kar ka ponono manyalo bero kata manyalo keto chama obed kod mbi motegno, duond rowere gi duto. Bende gimoro manyalore? Erokamano Cleophas. Mano gima nyalore kabisa. Adwa mi example ma very practical. Kibire Homa Bay County Assembly, wan gi joma tindo kabisa. Wan nyaka gi jaiga 26 moyier Kasipul West Ward. Iluongo ni Honorable Vickins. Wan gi ng'ama tin kabisa ma is around 27, 28. Iluongo ni Honorable Victor ma Kaksingri West. Wan gi Victor Buya. Wan gi joma tindo mang'eny e Homa Bay County Assembly. In fact, almost 80% of members of County Assembly, MCAs, Jod Bura mag County Assembly, ma Homa Bay gin joma tin. Ibro yudo ka kanyo e kama ji gole e paro motiek kabisa. Ki yudo ka debate dhi mbele, kendo gigolo paro kendo gidok ge gweng. Ibro yudo ka jok manoyiero gigo bendo hero gi kendo gitero paro gi. Nalo moko wach moro nowuok ni joma tindo koyier to gibro bedo gi raha mang'eny ma mano ok timre e County Assembly ma Homa Bay. Koro paro mar ni joma tindo inyalo yier, Cleophas adwa yie kodi ni sani ji oseneno ni joma tindo. To mana gima lo wach ni teko mar joma tindo koriwore gi rieko mar joma dongo, to mano gik moko wayudo gik moko maber kabisa. Koro joma tindo akwayo joma tindo ni gimed paro moro mar ni joma tindo ok bi yienegi mondo giyier. Mano ok adieri. Dhi Kabuoch North buta ka, ng'ama oyier kanyo en kijana matin kabisa, Honorable Boaz Kiri. Mano ng'ama tin. Koro ibro yudo ka paro diolok okikore, king'iyo kata ing'iyo kawo jodongo kiko gi joma tindo paro biro. Koro ng'ama tin kik luor ni bro tame e telo, ok bi tam ng'ata e telo mar joma tin. To sana wan emomiyo bende wawuok kaka Orange Democrats. Orange Democrats wang'iyo ni to ero MCA ji nyalo yudo matindo, to MP, Senate gi governor be ji nyalo yudo joma tindo. Homa Bay County donge wan gi governor matin, Nyawang'aya pod nyako matin, age ne pod ne nyako matin. So kik joma tindo ling, kik joma nyiri ling ni nitie kaka otamgi ni ok ginyal yiero. Ji osechung' moyiergi. Omiyo wan kaka Orange Democrats be wachak wawuok ni wang'iya ni joma tindo gi be ginyalo dhi e positions mag MP mang'eny, be ginyalo dhi e positions mag senator mang'eny, mondo wang'i kik ng'ata matin chung' niya ni joma tindo ok yier. Dhi e county assemblies gibro yudo joma tindo kabisa. Actually wan ng'ama tin mogik jaiga 26 wakili Honorable Vickins tin kabisa kanyo. Koro kik ng'ama tin, omiyo kipenja ni ng'ama tin be nyayier, inyayier gi kendo an ayalo kodgi kacha kuonde mopogore. Actually oket kata yiero me county assembly ka kata kuonde modong' e sectors moko joma tindo wuoguru oko. Kik ng'ato, problem ma wabedo go en ni joma tindo nyalo wacho ni an we adhi abed piny, ang'eyo ni joma tindo ok yier. Ng'ama biro yieri e odi kanyo onge. Wuog oko mondo inyis ji ni nitie kaka inyalo telo mondo yieri. Koro ato kar yiero no to kendo e od bura ma Homa Bay en ODM lilo. Koro onge ng'ama dang' wach ni ODM ok oyiene joma tindo. Joma tindo yienegi kendo akwawuri wuoguru oko. Erokamano. Yiena med gimoro e wach joma tindo. Kamano Rolex. Ada siro wach ma osiepna kendo wadwa ma Dennis owacho kendo ma Nyaruoth owacho. En ni wakili mowacho no en osiepna ti wa discuss ODM. Wakili no yier gi independent. Ma kendo kata cases oduogo make bang'e ka jo ODM ema yalo kode.